mondo mi wachem chuny machiegni. Erokamano nyakwara mogi kamoro amora mantie kuom ng'uono moseyawnwa piny. Jehova osemiwa thuolo machalo kama mondo mi warad kodi nyadichiel kendo e wach Nyasaye. Luonga ne jatich Nyasaye Geoffrey Otieno Mondi. An ka nikech wach Nyasaye mosekela gi ka gi sani mondo mi ariwra kodi gokinyi e wach maber ma Jehova oseketo kuoma mondo mi wariwre. Yiena mondo mi walam Nyasaye kwachako. Jehova Nyasaye jachuech polo koda piny, Nyasaye man gi ng'uono, Nyasaye man gi teko. Wagoni erokamano kuom ng'uononi misemiyowa Jehova mwaneno odiechieng' manyien. Jehova onge moro madwa pim kodi, en mana in Nyasaye mangima. Ruoth, kwachako Jehova bed kodwa, loch ne ng'ato koda ng'ato ya Nyasaye mawinjowa kata manenowa kamoro amora ma gintie. Ruoth, ine teko kendo ine nyalo. Wachni chopo kare mana kuom hapi nying Yesu mowarowa. Amen. Winjo marwa adawuoyo matin kuom wach Nyasaye ma Nyasaye osekete chunya gokinyi masani. Thoro mar wach en luoro Nyasaye kelo ngima. Luoro Jehova Nyasaye kelo ngima. Ang' ne wasom muma e kitabu mar Chakruok kare 7. Chakruok 7:1 mawacho kama: Ruoth Nyasaye nowacho ne Nowa niya, donji e yie kod joodi duto, nikech aseneno ni in kendi e ng'at makare e nyima kuom ji duto manie piny. Ruoth Nyasaye wuoyo gi Nowa kokone ni oseneno ka Nowa e ng'at makare kuom ji duto manie piny. Koro ng'iso Nowa ni mondo mi odonji yie gi jogi duto. Adawuoyo kodi nyathi Nyasaye minena gokinyi kama ni Ruoth Nyasaye wuoyo gi Nowa kokone ni donji yie. Ni mar Nowa ne ng'at makare, tim makare nomiyo Nowa nokonyo joge duto. Nokonyo nyaka mondi owuote, nokonyo nyaka yowuote, nokonyo nyaka nyithinde. Duto Nyasaye nokawogi morwakogi yie. Orwakogi yie nikech ang'o? Tim makare emonomiyo gidonji yie ma ok ne pi onegogi. Kawuono nitie jalno ma Yesu nyalo konyo. Kawuono ni geno mane, yie mane moango, yie mane manyalo konyowa, yie mane mokwakowa. Yie mokwakowa kawuono en Yesu Kristo. Yiena mondo akoni ni ng'at man gi yie kuom Yesu Kristo, ng'atno chalo kod ng'atno manodonji yie mane nodonje. Yesu yie kawuono manyalo reso ng'ato mondo mi kik apaka onege. Yesu yie kawuono manyalo reso ng'ato mondo kik otho marach mar pi. Tho marach mar pi en mane kawuono? Tho marach mar pi en ng'atno matho e richo. Ng'at Nyasaye kawuono kidonjo kuom Yesu jaduong', yot mondo mi ires dalani, yot mondo ires nyithindi, yot mondo mi ires giki. Ang'o ma ndiko wacho? Andiko wacho ni teko man e nying Yesu nyalo kelo ne ng'ato ngima. Teko man e nying Yesu, mane e yie ma kawuono ka ng'ato donje to ng'ato yudo resruok. Kisomo jo Filipo kare 2:9-11 wuoyo kuom teko man e nying Yesu. Teko man e nying Yesu nyalo kelo resruok ne ngimani kawuono. Omiyo yie madang' ang'isi nyathi Nyasaye gokinyi kama manyalo reso dalani, manyalo reso nyithindi en Yesu Kristo ma Nazareth. En kende ema tekone nyalo chango kata ng'atno matuo. En kende ema tekone ka ng'ato sike to nyalo yudo resruok kuom wach mane momake. Abiro mondo mi ang'isi gokinyi ng'at Nyasaye ni yie mondo idonj kuom Yesu nyalo reso dala. Kawuono ji ogeno kuom gigo mopogore, kendo ji ogeno kuom nyinge mopogore. Nying nigi teko, to nying manomiwa man gi teko manyalo reso ng'ato en mana nying Yesu Kristo kende. Jomoko nyingegi nosekelo negi shida. Kisomo muma ibro yudo ni Jabez nyinge nokelo ne shida, nikech nying manochake, nying mok ne nyalo miye konyruok, nying mane nyiso mana shida tupu, mano nying Jabez. To nying Yesu Kristo en nying makiluongo
tiyudo resruok. Andiko wacho ni dhok bro fulo kendo chonge bro go ne nying Yesu ja Nazareth. Omiyo kawuono in minena, akwayi ng'at Nyasaye mondo mi donje nying ni, mondo mi donje yie ma Yesu Kristo kelo. Ndalo moko kane nitie e kitabu mar 1 Samuel 25 ne nitie dhako mane riek. Andiko wacho ni ne dhako mane riek. Abigail ne dhako mane riek. Nofwenyo ni nying chuore ne kelo ne chuore masira. Nokelo ne nying chuore miluongo Nabal ne kelo ne wach moko winjore. Ne nyalo miyo otim timbe moko mag fuwo. Omiyo sama notimo tim mar fuwo, Abigail nochung' modhi e nyim Daudi moko ni ochalo gi nyinge. Wuoth wena nikech ochalo gi nyinge. Mano nying manyalo kelo ne ng'ato sida, nying manyalo keto ng'ato e tim mok ni kare, nying manyalo kelo ne ng'ato midhiero. To nying Yesu to pok okelo midhiero. Nying Yesu okelo ngima. Omiyo kawuono adwa leri ng'at Nyasaye ni yie mondo mi donje nying ma yie kende manyalo kelo ngima kuom ng'atno moseyiecho chunye mowacho ni ato Kristo Yesu ema koro adhigo. Ng'at modhi gi Kristo Yesu en kata kotho tikwane no ngima. Manyiso ni Yesu e ngima, en adiera, kuome onge lal. Omiyo kelo ni yie kawuono makangi donje ng'at Nyasaye tidhigo. Ng'iche mang'eny oselal, ng'iche mang'eny osedong. Kendo sama ne Noah loso yie, ji ne nyalo goyo siboi. Kawuono in bende kiloso yie, inyalo luongi nying. Sama iloso yie mari mar kake Kristo Yesu, ji nyalo goyi ni siboi. Nitie jogo mosewachi ni kata giketo ni gilemo kamano, teka gik moko kwamo. Kata giketo ni gilemo kamano, teka gik moko ok dhi. Nikech ang'o? Gigo siboi kuom yie manye donje. Nowa bende sama ne loso yie, nogone siboi. To nying Yesu nigi teko. Yie kuom Ruoth Yesu kelo ngima. Yie kuom Ruoth Yesu kelo ng'uono. Ma yie ma kawuono anyalo ng'isi nyathi Nyasaye ni ber mondo mi donje gi mondi yowuoti. Ji oseketo chike. Kendo yudo ka dala nigi chik. Ma yudo ka jaduong' oketo chik mar dala. Owacho ni dala na ka obro dak kama, kendo ji winjo kendo luwo. To kawuono ang'o mondo oketo chik jo Nyasaye? Ang'o mondo oketo chik jo Nyasaye mowar? Ni Jehova ma Nyasachwa obede yie monyalo loso biechewa, obede geno monyalo bedogo. Kawuono nyinge ne nitie malich ma ji ne pako kabisa. To nyinge unyo yudo kore. Nying Yesu kende eman gi loch. Nying Yesu kende eman gi ngima. Omiyo ka ng'ato nyalo loso family, ka ng'ato nyalo loso nyithinde, ka ng'ato nyalo loso mondi yowuote, ka ng'ato nyalo loso joge, moyikgi maber, morwakgi kuom Yesu, ibro reso dalano. Ibro reso dala mana kaka Noah noreso nyithinde ka achiel gi mondi yowuote, ka achiel gi joge duto. Ni marang'o? Noyie kuom Jehova kendo noluoro Nyasaye. Omiyo kawuono nyathi Nyasaye manena gi sani, yie mondo mi idonj kuom Yesu kendo iluor Nyasaye. Luoro Nyasaye bro miyo igowe e weche mabeyo. Luoro Nyasaye bro miyo ineno ng'uono. Luoro Kristo Yesu bro miyo dalani manyobam bro riere. Apaka mina ratego. Yesu nigi teko mar loso gima osekethore. Orado gi dichuo moro manyo kare osekethore kabisa. Orado gi dhako moro manyo kare osekethore. Osetemo kend ndalo koro dhi ndalo 5. To kend ne ok chung. Yesu rado kode. Upenje ni mama, miya pi mondo miya bodhi. Dhako ni obino wach gi Yesu koko ng'eyo ni ng'ano muwuoyogo. Kawuono nyalo bedo ni Yesu wuoyo kod chunyi gi sani. Yesu wuoyo kod pachi gi sani. Nyo nyalo bedo ni kend nyo kethore. Ne nyalo bedo ni tiche ma nyo kethore. Ne nyalo bedo ni onge geno, tuo orano ngimani. Kirado gi Yesu, mane dhako rado gi dho yawo. Yesu no ema nokelo geno ne dala. Yesu no ema nomiyo dhako bedo jayalo. Odhi kowacho niya, ne ng'at maromo go kawuono, ong'isa gigo mane pok ang'eyo, gigo mane chakre tin na, onge ng'ama noseng'isa.
Yesu emanyalo tatua gino manoseketi kaka mise, gino manosebedo kodhi asika, gino ma ok ni nyal tatua. Yesu kende manyalo tatua. Miya wacho ni ma yie monego bed ni ja Kristo, monego bed ni nyathi Nyasaye mondo mi donje. Akwayi ng'at Nyasaye wuono manena gi sani ni Yesu wacho niya, ni ng'at moyie kuoma en kata kaka wuono otho tikwane no ngima. To ng'at mangima to kuyie kuoma en ibro kwane no tho kata ka pono ongima to kuyie kuom Yesu. Koro Yesu ema kelo nwa ngima, Yesu ema kelo nwa loch, Yesu ema kelo nwa ng'wono. Omiyo yie kuom Ruoth Yesu, bed kuom Ruoth Yesu, dag kuom Ruoth Yesu mondo mi ine ngima mosiko manyaka chieng'. En wach mane madang konyi ng'at Nyasaye? En wach mane madang konyi kawuono komi piny mangima tiwito ngimani? Omiyo yie mondo mi Jehova odagi ngimani. Mano kende ema nyalo reso dala, mano kende ema nyalo resi kaachiel gi kothi gi gimoro amora. Omiyo kawuono jalno manena gokinyi, akwayi kuom ng'wono mar Jehova ni luong Yesu mondo odagi ngimani. En monyalo konyo dala manyodong', en monyalo konyo ng'atno manyo nyalo bedo kama kare lal, en monyalo duoki, en monyalo keti mibed gi makare. Onge gima duong' moloyo ka ng'ato odak e but tipo mar jalno manyalo gik moko duto. Daudi ofwenyo wach moro, owacho niya, ni jalno modak e but tipo mar jalno manyalo gik moko duto te, en to kara wach mane manyalo bwoge? In wach mane manyalo bwogi kidak e but tipo? Omiyo kawuono ng'at moyie kuom Yesu odak e but tipo, odak kamoger, odak kamokwe. Owacho ni Ruoth Nyasaye e jakwadha. Mano jalno moseyango Yesu. Apaka mina. En jalno moseyango Yesu. Owacho ni an Ruoth Nyasaye e jakwadha. Otera modho e soko mokwe, kama paka ok nyal goye uma. Pi mokwe, pi motulia, mano Jehova ema nyalo teri modho e soko mokwe. Kawuono ni donge diye ng'at Nyasaye mawinja gi sani mondo mi Yesu obed jakwadhi, Yesu obedo kumbani, Yesu obedo yengani mondo mi oteri modho e soko mokwe. Madi Nyasaye ma jang'wono, madi Nyasaye ma jarit, otimni maber ng'at Nyasaye ma nena gi sani. Loch ma Jehova ma dibed jakori e nyim weche duto te. Nimar Yesu kubedo jakwadhi tibiro bedo jaloch. Amen. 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 Wayie mondo wadonji yie ma en Yesu Kristo. Mondo kwawa obed jakwadhwa. Sama Yesu ni kodi to en ma odwoko mana bende wach mane wachako godiochieng' makawuono. Nyasaye wuoyo kodwa odiochieng' makawuono mondo wayie mondo wadonj kuome, mondo wadware kod chunywa. Ka wasedwa